ni machiegni. Nyinga en James Opondo. Jaod bura magem Elisha Odhiambo kone piny owacho mar Kenya Kwanza mondo orangne ogai mar Azimio Raila Odinga lemo moro e rang'iny mar piny mangima. Elisha okoni ka omi Raila tich moro mag riwruok mar UR kata AU to liet mag siasa mineno pacho ka biro rumo. Wechegi owacho e kinde iko mar David Omondi manotimore gweng' ma Ahono e woda ma East Game County ma Siaya. An gi geno ni winjruok gima tek e piny ni onge. Kendo ka owetewa motelo ne Azimio kod Kenya Kwanza romo. Nikech bunge jogi duto romo to gombaka madho chai to chiemo. To ka gigo dhogi woko jopiny weni ji gore. An gi geno ni winjruok dhi bede. To winjruok ok bi focus on sharing sirkal. Wach sharing sirkal to onge. Adwa na nyis Joluo mondo ng'e the truth. Gima nitie en ni wanyalo make sure IBC oyue mondo kidhi tim yiero ji duto bo nigi geno mar go kura mondo ng'ama loto loyo. Office mar official opposition leader dhi bedo created. Magi dhi timre duto. An akwayo sirkal ne jakom kaka jatendwa. En ng'ama romre gi tich moro UN. Kata ma climate change, kata ma OAU.